Yesolo na lwe ngima na miyango. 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 Yesolo na lwe. Haya, erukamana ino ganda jonyo sai ne wer mamitno. Aduoko erukamana inya kuom chopo ka uduto wendo mabenika. An kaka MC asebedo ka bedo MC liete mang'eny. To nikech ang'eyo ni ma yudo ji kawuono en kuomi kiny en kuom ng'ama chielo. Minwa bed kod kwe. Bed kod kwe minwa. Kik bed kod chandruok e chunyi king'eyo ni ma en gima mako ji duto. Ok adwa na wach mang'eny. Wasechano chenro te. Wasebedo gi liel ni nyaka nyocho chakre. Omiyo sani kaluwore gi corona ochunowa ni ji obed matin kama watim neno ma ka wang' bodi chopo to wanyumo mne bur. Kuom mano wabiro kawo thuolo mondo miye pastor owachi achiel gi wach manyalo jiwo chunywa eka koro mondo wadhi mbele. Ngima na miyango. Yesolo na lwe ngima na miyango. Yesolo na lwe ngima na miyango. Yesolo na lwe ngima na miyango. Yesolo na lwe. Basi nedolo makawuono wede osiepe anyuola kod jodala mokwongo amoso uni okweuru kuom Kristo. Okwe. Basi ne MC mabendo tayo budho ni nyasi makawuono Nyasaye mad med tingi malo kabisa. Ogina koko keche nyasi mang'eny MC se maketho gi. Tuwaneno kitayo nyasi ni maber maonge wach moro mantie marach moneno. Dada Jennifer Mata bed gi chuny mokwe, bed kuom Kristo mondo me Nyasachwa omed bedo kodi ndalo duto. An machunge bele ukar kane iluonga ni Evangelist Jendeke Mfalme. Awuok e kanisa miluongo ni Batman gi teko Christianism Evangelism. Kendo wayudore Kayole, kanyo mabadwa nitie Kayole kanyo. To gi sani kiyudo kidwaro watiyudo online to mana ka in kod bundles. To mana bende kambe an online. E kwa nyalo yudore mondo mi wawach wach maber. An go wach matin kawuono nikech kalu kaka piny osebedo matek ok onego bed ni wabudho. Abiro mana wuoyo ndiko moro ka wuoyo kitepe magwa mag jipo ma wiye malo wacho ni mano e kaka no osebedo. Mano wiye malo wacho ni mano e kaka no osebedo. Andiko hiye wacho niya, un jorotenge un lo. Un jorotenge un lo. Kendo un lo ahinya. Un lo ang'o? Ahinya. To wasunge gin buru. Nikech gin jorochere. Hallelujah. Amen. Dada wasunge gin jorochere. Gin buru. To wan jorotenge to wan lo. Koro seche ma in kanya kibed king'eni in lo. In ng'ama jarati. Aonge weche mang'eny mang' na wachi. Ado man mondo mi ajewo dada kod ndiko mondo mi en bede kodong dalane ka to dong ko ng'eni embe en lo nikech odarati to do bed misungu to dwa ng'eni koro dong ka en bu. Aonge weche mang'eny mar Nyasaye ting'u malo. Amen. Erokamana ahinya kuom jipo machalo kamano kuom jadolo Evangelism Jendeke. Waduoko ni erokamana ahinya jaduong'. Kendo gi lak sechegi tabiro kawo thuolo kachiel kawo sa mang'eny. Abiro luongo minwa monwang'o liel owachi achiel kuom jaode en ka endi gi nyieke bendo tene ka. Kuom mano abiro kawo thuolo mondo akwa madam mama chung malo mondo wachi achiel kuom jaodi eka mondo wachak wadhi mbele. Ngima na miyango. Yesolo na lwe. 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 Oh. Nedolo kod jodala. Ago erokamano. Tonge wach, abro timo nendo jaoda, poko biro. To MC erokamano. Kuom gimetema ine me ng'eno gina koko. Awinja pok andeni. Ma en dada mwalemogo gi sira. Pastor erokamano. Kuom Nyasaye momiyo biro konya ko jaoda. Ago erokamano ahinya. Ok abiluoro. Abiro wuoyo. Wuon par wanyicho wadago maber.
wan gi nyithindo 10. Adek mantie mangima nango ka modong na riembo. Pamne uru Yesu. Modong na riembo oko. Ji konya pidho. Nyithinde konyo ngoko. Ka beba je nicho ewa. Na riembo oko. Omiya wacho maber kabisa ni wuon parwa na dago maber. To sama nicho wuon parwa tuo. Uningima na miyango Yeso na lwenyo uningima na miyango Yeso uningima na miyango Yeso na lwenyo uningima na miyango Yeso na lwenyo. Onge shida abro ka ngufu. Wuon parwa nicho waere goto. Sama nicho gi kama kuro tuo. Ta kao folo. Mon joter chiemo. An gi mana yude mana tin. To fulu mana kao kaka no kao monyulo. E kaka wuon parwa no. Fulu na tena mano kao mano nyuolo go. Na kao na duogo got na choko. Mano nyulo achiel to nodong e dhoge. Gi kuoe go. Onge tabu kata gi kuoe kamano gi funda no. Omiyo aonge weche mang'eny. Arwako duto te. Dala na ka adwa nyiso nyithinda te chik moro amora koro onge motweya. Kendo wacho maber kabisa ni an pastor an thuolo e kanisa bro rito. Kendo ang'e maber kabisa kaka ipuonjo Nyasaye. Di mang'eyo dala na ka magi manyiso jogweng' nyaka MC mun ma undala ka. Magi nyeke na majo malimogo. An sane koro adong gi Yesu. Amen. Emo bro timo nade? Emo bro rito pakru Yesu. Mane chier mokoro mjo kadong godo. Adong ang'owa. Yesu dala na ka. Kendo weche mang'eny kata di par ka samaro in pen kanyo to samaro wuon ng'ano to ni koro mondo bi tim gimoro ka. Adong ang'owa. Yesu de Nazareth. Yes chuora. Opakru Yesu. Amen. Yes ang'ona. Yesu chuora. Uningima na miyango Yesu na lwenyo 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 uningima na miyango Yesu na lwenyo. Yeah, nyingi Yesu kende, nyinga mina kende. Oh, ligogora mo nyingi Yesu kende, nyingi Yesu kende. Oh, Josembe noramo nyingi Yesu kende. Kende dake. Minomolo. Ero. Idade. Maber. Mosna. Nade. Anti mosna gudi Nyasaye. Mosna gudi Nyasaye. Mane. Nyasaye mane. Awacho na jalo, kawacho marach. Atkuiga ni mang'eny. Na wacha ni keje ni wachingta neno ni wacho ni dongi Yesu kora weni mane Yesu. Winjo wuoyi matin. Pimo gawiya. Karang'o mana sabedo kod yo mama nonogo. Karang'o mana sabedo kod yo mama nonogo. Please pimo gawiya kendo pim jok mibudho godo. Pim jok mimilori godo. Anyalo puonjora kuom winjo mosiep. Atkuiga ng'iyo manono. Ayapuki. Moska chwanyi mero. Misko jok badade. Moska chwanyi mero. Muda. Ya, nanyi dawa. Ongea kama naye. Nanyi dawa. Ikendo luonga ni Yesu.